Bwana, wewe ni neno la Mungu aliyefanyika mwili. Bwana utuhurumie. Kristo, unawarudishia vipofu uwezo wa kuona kwa nguvu ya neno lako. Kristo utuhurumie. Bwana, unatuweka huru kutoka dhambini. Bwana utuhurumie. Mungu mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na tufikishe kwenye uzima wa milele. Amina.
A reading from the book of Prophet Isaiah. In the former time, he brought into contempt the land of Zebulun and the land of Naphtali. But in the latter time, he will make glorious the way of the sea, the land beyond the Jordan, Galilee of nations. The people who walked in darkness have seen a great light. Those who dwelt in a land of deep darkness, on them has light shined. You have multiplied the nation. You have increased its joy. They rejoice before you, as with joy at the harvest, as men rejoice when they divide the spoil. For the yoke of his burden, and the staff for his shoulder, the rod of his oppressor, you have broken, as on the day of Midian. The word of the Lord. Thanks be to God. Zaburi ya kuitikizana. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. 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 Bwana ni mwanga wangu.
e Bwana. Uwe hodari, ujipe moyo, naam, umngoje Bwana. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu, Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu, Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu, Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Somo migolo kuom barua mokwongo mar Paulus Matakatifu ni Jo-Korintho. Ahombou owetena gi nying Ruodhwa Jesus Kristus, mondo ubed gi winjruok, kuweyo pogruok, kendo kubed achiel gi paro kendo gi timbe. Jood Kleo osenyisa ni un gi akwede e kindu. Awacho kuom weche muwacho ni an ng'at Paulus, kata ni an ng'at Apolos, kata ni an ng'at Kristus. Usepogo Kristus. Ne en Paulus manogurnu e msalaba. Nuyudo batisim gi nying Paulus. Kristus ne ok ora mondo abatis ji, to mondo aland wach maber, to ok gi rieko mar weche, ni kik msalab Kristus bed gima nono. Wach Nyasaye. Yesu alitangaza Injili ya ufalme na kuponya kila namna ya magonjwa na maradhi kati ya watu. Ruoth obed kodu. Somo migolo kuom wach maber kaka Matthews nondiko. Kane Jesus owinjo ni Yohana osemaki nodhi Galilea, noa Nazareth modhi kendo nodak Kapernaum ma en dho nam e piny Zebulon gi Naftali, mondo wach mane jahulo Isaya ohulo ochop kare, kanowacho niya: piny Zebulon gi piny Naftali, yor nam loka Yordan, Galilea mar jopiny, oganda manobet e mudho noneno ler maduong'. Ler nowuok ni jogo manodak e piny mar tipo tho. Chakre kanyono, Jesus nochako puonjo kowacho niya: kweruru richou, nimar piny polo chiegni.
Kane Jesus owuotho e tie nam Galilea, noneno omine ariyo, Simon manyinge moro iluongo ni Petrus gi Andrea wadgi, ka gibolo gogo e nam, nikech ne gin jolupo. Nowachonegi niya, biuru uluwa, kendo analoku jolupo mag ji. Gikanyono ne giweyo gokegi mine giluwe. Kanodhi nyime, noneno mine moko ariyo, Jakobus wuod Zebedeus gi Johana wadgi. Ne gin e yie gi wuongi Zebedeus ka giloso gokgi. Noluongogi, kendo gikanyono ne giweyo yie gi wuongi mi giluwe. Yesus koro nowuotho e Galilea duto, kopuonjo e sinagokegi, kohulo wach maber mar piny Nyasaye, kendo kothiedho tuoche duto gi midekre duto mag ji. Wach maber mar Ruodhwa Jesus Kristus. Nyasaye ber seche te. Rwakou e puonj mar Dominika ma kawuono, Dominika mar adek, e Dominika ma waparo e odiochieng' mar wach Nyasaye. E yo makende odiochieng'ni, Ecclesia minwa miyowa thuolo mar paro kendo teko mar wach Nyasaye. To wach Nyasaye ma wanwang'o e muma. Odiochieng'ni nochak gi Pope manosenindo, Pope Francis, higa mar 2019, kane timo nyasi mar Jatakatifu Jerome. Jerome en ng'at manoloko muma kowuok e dho Greek kendo kondiko e dho Latin. Nowacho ni ng'ano mokong'iewo muma en ng'at mokia Kristo. He who does not know the scriptures is ignorant of the scripture. He is also ignorant of Christ. So today the church calls us to go back to the scriptures, that we find the word of God in the scripture. Maybe just by asking. You don't have to raise your hands, but you can raise your heart. Kikiting badi malu, to ting chunyi malu. Kaka wantiere kani te. I'm sure 98.9% wangisime. Whether one kode dala kata one kode ka, but 98 or 99.8% wantie gisibewa. But the question is, how many of us also have Bibles? Jiadie kindwa kaendi. The number mag muma to gi number mag sima ma wantiere godo begiromre. Okay, we can't be having the Bibles. But another challenge. When was the last time that you took your Bible and opened it and read? Ching mogik manikawe muma heroin kode mi yelo iye mi some. When was the last time? Sometimes we have them, but when we want to go and reach where they are, the first thing anyone kaugi mua teng buru kuomgi. But how often do we touch our phones, go through the messages and everything in our phones, and how often do we reach out to our Bibles? So today the church calls our attention. Kanisa Ecclesia paronwa nikik wiwa wilge muma. In fact, kama una Biblia, make a commitment with God today as we celebrate this special day, that this month will not end without you buying one. But if you have one, make a commitment with God today as we celebrate the day of the Sunday of the Word of God, that God may give you the grace at least once, if not every day, but at least once. At least you touch that Bible and you read something from it. The church has made things very easy for us. Every day we have liturgical readings. Can it be a practice of every Catholic Christian that at least odiochieng' akawo muma na masenyiewo
tasomwe nokadhi e misa gokinyi, nokawinjo misa e Radio Maria, to koro gima nyalo timo we akawe muma asome somo ma kawuono, awinji ni kawuono Nyasaye wuoyo koda nang'o. God is good. Because I've said we cannot live and work for the Lord whom we don't listen to. Ok wanyal tiyo ne Nyasaye kendo wadak ne Nyasaye ma ok wawinj gima owachonwa. So the church has made it very easy. Every day God speaks to us in the liturgical readings that we receive. We it be a challenge to every one of us today and a commitment that we must promise God, Nyasaye miwa nema kawuono mar kama wakane mumbni waka mondo wanene gie. For those who have them in the phone, at least we make a commitment also. As I use my phone, may I spare even 3 minutes to look at what the Word of God is saying to me or to us today. That's a commitment that we make today, a resolution that we make before the Lord as we celebrate the day that is dedicated to His Word. Kawuono kawatimo nyasi mar paro chieng' wach Nyasaye. Somowa adek nyisowa teko mar wach Nyasaye. And I chose to make our reflection on the theme, the word spoken to Zebulun and Naphtali. Wach teko mar wach Nyasaye mano wach ne jogo modak e piny mar Zebulun kod piny mar Naphtali. Both the first reading and the gospel reading states these two nations or these two places, Zebulun and Naphtali. Magi pinje mage oluwore kod historia mar Biblia mar muma. Magi pinje ariyo, Zebulun and Naphtali were sons of Jacob, ne gin nyithi Jakobo. They settled on the farthest end of the kingdom of Israel. Gin pinje mane ji neno ka gin ok en gimoro. Gin pinje manocha, gin pinje mane nitiere gi yom gi. Kendo gin pinje ma every time Israel were being attacked, either by Assyrians or by the Romans or any other invader, the first place that they stopped was Zebulun and Naphtali. All the frustrations marked Israel were beginning at Zebulun and Naphtali. Now they were seen as a nation that has gone through a lot of frustration. It's a nation that has gone through a lot of things that happened to them. But esomo mokwongo, Isaiah wuok kendo wachonegi wach Nyasaye. Isaiah speaks the word of God to them. The word of Isaiah is a word that gives them hope. Wach ma Nyasaye ma Isaiah nyisogi en wach makelonegi geno. Nyisogi niya, Zebulun gi Naphtali, piny mosecha kendo piny moseneno matek, ler mar Nyasaye osechak ler kata osechako rieny e diergi. And the gospel reading, esomo mar Evanjili, also continues the same theme. Ni Yesu Kristus kane Johana osemaki, he began his ministry by going to the nations that were despised, Zebulun and Naphtali. And that's the first place. Apart from beginning his ministry there, he also called his first disciples from there. Tumsifu Yesu Kristo. Ni teko mar Nyasaye, wach mar Jesus Kristus ochako land mokwongo kama ji ochayo kendo kama nineno ni kama nitiere mudho kod chandruok. Dear people of God, Zebulun and Naphtali is not a land that is far away from us, but it is a land that all of us we are familiar with. Zebulun Naphtali en kama wan duto kaka jo Kristus mantiere kaendi, en kama wanyalo bedo godo ka wang'eyo. Miechwa, utewa, familia wa, ngimawa, samoro chalo kod Zebulun kod Naphtali. There are so many things that has happened in our families, in our homes, in our life, to the extent that one bende nenowa ka jok mocha, inenowa ka jok maonge gima ber madiwuok kuomgi, inenowa ka joma onge kod ber.
Wach mar Nyasaye ma Isaya olando ne pinjegi e wach ma Nyasaye landonwa kawuono. The transforming power of the word of God in every Zebulun and Naphtali in our context that we live in. Ni teko mar wach Nyasaye mane Isaya olando negi Emmanuel bende wach Nyasaye miyowa pile ka pile. Seche mwawinjo wach Nyasaye en wach majiwowa kendo miyowa geno. Teko mar wach Nyasaye ngimawa kaka Jo-Kristo. Kwang'iyo e somo kata e muma, wach Nyasaye nigi teko mar gero gima omokore. Wach Nyasaye nigi teko mar chweyo manyien. Wach Nyasaye nigi teko mar loko ngimawa the same way it has transformed or it transformed the picture that was seen in Zebulun and Naphtali. The question is, ng'ato ka ng'ato kuomwa, bende wanyalo identify ni en ang'o mantiere ngimawa momiyo inenowa kata ichayowa kata ijarowa kata ing'iyowa ka jok mok ni kare nyim jomoko. You know, even in the scripture during the time of Jesus, when Nathanael was told about Jesus, who comes from Nazareth, the question that Nathanael asked was, benitiere gima ber madewuog Nazareth. Nazareth is within the environment of Zebulun and Naphtali. Nikech kano onge gima ber minyalo wuokie. Wan bende Jo-Kristo sa ngima wan nitiere kama oseketwae. Anyuola ma ka ng'ane gin anyuola mag jojuogi. Gin anyuola mag jowuoro. Gin anyuola machal kama gin jok ma onge gima ber manyalo wuok kuomgi. What can the word of God do for us? The word of God can transform us. The word of God can bring a home that is being seen as not a good home. The word of God can transform a life that has been destroyed. God is good. Wach Nyasaye nyalo loko ngima mar ng'ato mosebedo marach. Look at the life of St. Augustine of Hippo. When his life was destroyed by the life of pleasure that he chose, but when he went to Milan and met Ambrose, St. Ambrose the bishop, he heard the word of God. He heard how Ambrose could speak of God and speak of hope and the transforming power of this word. And St. Augustine from that moment converted and believed in God. We have so many of us who sometimes there are so many things that have destroyed them, have made them Zebulun and Naphtali. And people lose hope. Some even lose hope and to the point of not even going to pray. And kaponi wan man okadwa kata dhi kanisa nikech ang'o okane gima Nyasaye osetimona kata ngimana osebedo marach. But today we are told the power of the word of God can transform such a life and give it a new beginning. And ang'o must made you to be seen as the land of Zebulun and Naphtali. Ang'o momiyo ji ochayi? Ang'o momiyo ji ochayo odi? Ang'o momiyo ji ochayo dalani? During Christmas season, I was watching some clips. Mag ji odok dala e holiday. Koro wantie gi family gathering. Ji nitie gi family gathering. Then family gathering, ng'ato ka ng'ato golo pache. Jo Nairobi golo pache, ng'ama wuok Mombasa golo pache, ng'ama wuok Majuu golo pache. Then achiel kuom family member ma en mane ground kanyo endo. En ja ground kanyo endo. Kochako nowuoyo to onge ng'ama dwa winje. He said, can anything good come from that mouth? Just shut him off. Kimiyo ji chiemo, mana kaka Elia wacho ni atini kibede kom to we kombe ni welo ma jo Nairobi wan jogweng' wawuok wadwa chung' e tie yien. Jogende the family gathering imiyo ji ng'ato miyo soda imiyo ng'ato imiyo kichopo ir jadalani timiye nyuka gi sufria ni nang' sufria no. You reach to the level that everybody looks down upon you because of who you have become. But the power of the word of God can transform.
Maybe it is addiction that has made me to be seen as somebody who is not worthy in the family. It is because of the life that I live that makes people to look down upon me. Who is God? God has the power to transform, to change. His word has the power to change such a situation to be a place where the glory and the power and the light of God or of Jesus is seen. Tumsifu Yesu Kristo. The power of God even in the liturgy as we celebrate Mass today. One of the things that will happen during this Mass, by the words of consecration that the priest says over the bread and wine, the power of that word transforms and changes the bread and wine into the body and blood of Christ. What a power does the word of God has over us. If the priest can say just, may it become for us the body and the blood of Christ, and it becomes the body and the blood of Christ, how much more that such word can even change us from being Naphtali and Zebulun to being the people whom in their life the light of Christ is being seen. The word of a priest during confession forgives our sins by the words of absolution. Giweche mag absolution, jadolo kwayon wa kino Nyasaye weyon warichoa. Look at how powerful the word of God is. And the power of the word of God restores hope to the hopeless. Emomiyo, Jo Christus, Kawone Ecclesia Luongoa, let us take recourse, let us go back to where we get strength, to where we get hope, to where we get consolation, to where we get direction, to where we get inspiration, to where we get strength. It is from the word of God. The word of the power of the words that even we speak. The words that we speak can either destroy or can build. Weche miwacho nyalo gero kata nyalo muko. Weche Nyasaye waneno teko magengo, but wan weche kaka dhano seche moko kelo chandruok. Weche kaka dhano sometimes even bring this distraction. In isiko ne mana nyathini. Nyako goni. Dichuo mane kendi. Nyathi ja grade 2 to isechako ina dichuo mane kendi. Nyathino chunye dwaro bedo sister. Isechako mana keto dichuo mane kendi ne kelo mondo dhoka pagare. Nyathino dongo konge nang'owa, en onego bedo ber ng'awa. Nego kende ok onyal bet sister. Nyathi dongo to gimikete wien mane ofuo ka na iso ni ka nyathi ofuo ka jokanyo jokanegi, lakini koriektore ka jokanyo ini fuo mana jokanyo grade minwang'o ni nerwe mane yudo. The words that you speak even to each other as a couple in the family, inisiko ne mana jaode gi weche magoyo chunye. Last time I told you, dak e family kata ngima mar Kenya yot kabisa nikech kiseng'e gima dichuo dwaro gi gima dhako dwaro, gima dwaro winjo gi gima dwaro neno. Donge acho ni dichuo hero gima timore nade, gima neno, then dhako hero gima timore nade, gima winjo. Na isi ni kata kosuko wiye kata rachni, she wants to listen to something good. Gone nyaka dag min gi simo nyari kawuono suko wiye maber mapok naneno nyaka nene. That was of affirmation, that word make your wife even to love you more. The power of the words that we speak. Owinjore kinyise ni tiende obam, Nyasaye wuora obro dak ong'e tiende timore nade, kata obam morach machal nade. The power of the words that you speak nyise ni tiendi okelore mana ka tiendi. You give hope by the words that you do what? That you speak. To everybody present here, let us speak the words that give hope, speak that restores, the words that bring strength to people. So we pray today, as we celebrate this day of the Word of God, that the Word of God may continue to strengthen us. When we are low, may it encourage us. In the moment of fear, may it give us courage. In the moment of frustration, may it strengthen us and give us hope. What Nyasaye
mondo otelnwa e ngimawa. Wach Nyasaye mondo olok Zebulon gi Naftali mantiere e ngimawa obed kama ler kod teko mar Nyasaye nyalo nenore. Through Christ our Lord.
njia yetu ya utakatifu iweze kufanywa upya, na tuombe pamoja tukisema: utufanye, e Bwana, wahubiri wa neno lako. Utufanye, e Bwana, wahubiri wa neno lako. Bwana, wahubiri wa neno lako. Utufanye, e Bwana, wahubiri wa neno lako. Kwa ajili ya Papa, maaskofu na makuhani, ili wapende neno la Mungu zaidi na zaidi kila siku, na kwa kulitafakari kwa kina waweze kulishiriki kwa furaha na watu waliokabidhiwa kwao. Tunaomba kwa Bwana. Utufanye, e Bwana, wahubiri wa neno lako. Kwa wasomaji na makatekista watakaopokea huduma yako leo, ili kwa kuzidisha ufahamu wao wa neno la Mungu kila siku, wafanane nalo na kulieneza kupitia ushuhuda wa maisha yao. Tunaomba kwa Bwana. Utufanye, e Bwana, wahubiri wa neno lako. Kwa wazazi, ili kwa kuongozwa na kutiwa nguvu na neno la Mungu wapate hekima ya kuwaongoza watoto wao, wakiwarithisha imani kwa Kristo. Tunaomba kwa Bwana. Utufanye, e Bwana, wahubiri wa neno lako. Kwa jumuiya nzima ya Kristo inayomsikiliza Mungu, ikiwa imekusanyika karibu na neno lake, ili uweze kuwa katika umoja na kutoa ushuhuda kwa kweli wa upendo wa Mungu, tunaomba kwa Bwana. Utufanye, e Bwana, wahubiri wa neno lako. Kwa kanisa linaloitwa kuwa na umoja ndani ya Kristo, ili kwa kusikiliza maandiko matakatifu lipate kugundua njia ya umoja wa kweli na wa kudumu, tunaomba kwa Bwana. Kwa kila mmoja wetu, ili tuweze kufungua mioyo yetu kwa neno la Mungu, na hivyo tushirikiane kila siku kujenga amani, tunaomba kwa Bwana. For our parish, we pray to God for our parish priest and the leadership of our parish, St. Anthony the Abbot Ramba, that filled with wisdom, prudence, and faith, they may lead the Christians of Ramba to Ramba Wachara Center in unity to achieve our spiritual and physical development need in accordance with His will. May the message of repentance and conversion preached by John the Baptist shape up our lukewarm and superficial existence and lead us to a newness of life. Let us pray to the Lord. Peace prayer. Our Father and everlasting, we come before you to pray for peace. May you be our instrument of peace. Where there is hatred, let us see love. Where there is despair, let there be light. Where there is fighting, let there be peace. We are asking that because we know that you are the giver. May the Lord hear us. Let us pray. Let us pray to our sons and daughters who reported to school, return, and those who are also struggling to report to school. Lord, your glory, we thank you for these wonderful angels that you have given to us, Lord. For those who have reported to school, Lord, King of glory, descend your wisdom and knowledge to them so that they can realize the reason why they are in school, so that at least
Make them maintain peace, love, and unity toward us. Lord, hear us. Sikiliza ibada kwa huruma, maombi haya tunayotolea kwa imani kupitia mwanao, neno lililofanyika mwili, ambaye anaishi na kutawala milele na milele.
duto okaw liswachwa. Nyasaye, bed mang'won kendo yie kaw michwa, gwedhgi mondo gikelnwa warruok. Wakwayi kamano nikech Kristus Ruodhwa. Ruoth obed kodu. Ting'uru chunyu malo. Wagone Ruoth Nyasachwa erokamano. Wuonwa makare Nyasaye nyaka laga. Owinjore kende en warruok kwagoni erokamano ndalo duto gi kuonde duto nikech Kristus Ruodhwa. Nowarowa e richo kendo e tho, gi musalabe kod chierne. Noluongowa e ngimane, nomiyowa dongo jodolo, dhoot moyier, oganda maler, ji mowal. Kuonde duto wahulo tijene madongo, nimar isegolowa e mudho, kiluongowa e ler ni miwuoro. Ma emomiyo walando duong' ni kwariwore gogen malaika duto, wami duong' ka wawer ndalo duto niya. Wuonwa in ng'ama kare chutho kendo chwech duto mi duong' kare. Un gi Wuodi Jesus Kristus kaachiel gi chuny matakatifu uchiwo ngima kendo lero gik moko duto. Wuonwa nyaka laga ichoko nyithindi kanyakla achiel buti mondo gigolni liswa malong'o ka gimiyo godo nyingi duong' chakre koro wuok chieng' nyaka podho chieng'. Emomiyo wakelo ni chiwo gi wuonwa. Wakwaye ni mondo iyie gwedhgi gi teko chunyino mondo gibed malong'o kendo gilokrenwa ringre gi remb Wuodi Jesus Kristus ema watimo nyasi mar Ukaristia ni gi chikne.
E otieno manodhoge, nokawo makati, nogoyo ni erokamano, nong'ingo makati, nopogo ne jolupne kendo nowacho niya, "Kawuru ma mondo ucham duto, ma en ringra manochiw ni kuom un." Kane gisechiemo, nokawo kikombe, nochako goyo ni erokamano kendo nopaki, nomiyo jolupne kikombe kowacho niya, "Kawuru ma mondo umadhi duto, ma en kikombe mar remba, remo manyien kendo mochwere, manochwer ni kuom un kendo ne ji mang'eny nikech golo mar richo. Timuru ma mondo uparago." Koro walanduru midhie chia. Makare man gi ngima, waparo sandruok wuodi manowarowago chien ne kuom joma tho kodum ne polo. Bende wagolo ne liswa ni mondo waikre ne romo ne koduogo kendo. Yeng'e gi muolo chiwo mar eklesiani, kendo ne jalo matho ne oseriwowa kodi. Mi mondo wan mwachamo ringre wuodi kendo wamadho rembe, wapong' kod chuny matakatifu mondo wadog ringruok achiel gi chuny achiel e Kristus. En mondo lokwa mich mochwere michiwoni, mondo wawinjre yudo gikeni moyiedhi gi jotakatifu duto, kaachiel gi Bikira Maria min Nyasaye, Joseph chuore maler ahinya, kod joote jochung'ne dini, Teresia mar Kalkata matakatifu, Francis mar Assisi matakatifu, Anthony mar Abbot matakatifu, gi jotakatifu duto wageno nong'o kony ni kuom lembgi mapile. Ruoth yie mondo liswani moseriwa kodi oland kwe gi warruok e piny mangima. Teg hera kendo yie eklesiani mapod nie wuoth, jiw jatini Papa Leo mar 14, jabishop Maurice Makumba, gi jobishop, jodolo gi jotich mag eklesia, kod ji duto ma wuodi oseyudoni. Winj lem nyithindi misechoko e nyimi ka. Wuon mamuol kuom ng'wono ni chok kanyakla achiel nyithindi moke e piny mangima. Rwak e piny wetewa gi nyimenewa mosetho, kod jogo duto mosewewa piny ka gin osiepeni, wageno ne nigi mor e lochni mochwere, kama imiyowa gik mabeyo duto ni kuom Ruodhwa Jesus Kristus. Wuonwa nyakalaga, wapuoye gi dwond Jesus Kristus, kendo wamiye duong' kode, kauni achiel gi chuny matakatifu, ndalo mochwere. Watim chir kwa molemo ma Kristus nopuonjowa.
imiwa kwenda lowa iwarwa kuom richo kendo gi ng'wono ni sirnwa chandruok duto mondo wabed gi mor kwarito biro jawarwa Jesus Kristus. Jesus Kristus ne wacho ne jowetene niya, aweyo gi kwe kwe mar amiyo, kik idew richo wat par mana yie mar Ekristiani, mi wabedo gi kwe kendo achiel kaka idwaro. In ng'ama ngima kendo maritowa higni mochwere. Kwe Ruoth obed kodu ndalo duto. Peane amani.
Wanjao hawi jogo moluonge sape. Lemo Marie, Lemo Marie,
watakatifu misemio wao omiwa mor kendo kelnwa ngima mochwere wakwai kamano nikech Jesus Kristus Ruodhwa. God is good, and all the time, we are very much happy, very much motivated, because Radio Maria is on our midst. We want to thank our Reverend Father for inviting Radio Maria to our parish. Before the second collection to support Radio Maria, I invite Radio Maria representative, Joan, for a word or two. Please welcome. Let us arise for this. Let us arise for the final blessings. Bwana awe nanyi. Mungu ambaye amefunua kweli na upendo wake ndani ya Kristo awafanye kuwa mitume wa Injili na mashahidi wa upendo ulimwenguni. Bwana Yesu ambaye aliahidi kanisa lake kuwa naye hadi mwisho ya nyakati, awaongoze katika hatua zenu na kuwapa nguvu katika maneno yenu. Roho wa Bwana na awe juu yenu, ili mnapotembea katika njia ya ulimwengu muwahubirie masikini na kuwaponya mioyo iliyovunjika. Na juu yenu nyote mliopo hapa, baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.